Ramogi Sadek maro tienero kamano kuom Ramogi TV mondo miyud weche manyien. Chenro en maro imore wantiere kod mathoth ma waikoni kaachiel kod weche ma otenore kod gin kanyo miyo magi weche ma omiyo pek. And we don't know where Agatha is or where she was taken. As at now, unless the media can say that they have heard from Agatha's family, we do not know. But Bonny was dropped in Horohoro. Gikone to piny Tanzania wuyo thuolo jakendera tich Uganda Boniface Mwangi gisebedo ka gidino ne kuom ndalo 4. Mvua ilizuia kazi kidogo. We work the remaining days to finish the outstanding work. We have seen a lot of improvement on the roads in the town. Chenro mare awalap ndeke makabunde kod konga peni moke county Mabei yangni rumo e giko juma manyien. Wamiyogi kata ndala 2 kata 3 wabro tingo crashers gi te gi plates mapoko wang te wabro tero nyaka ka Kenya Power gi lori mondo wadwa mwage site gi kanyo mondo koro wawengi kuro gimiwa stima gi dhor gi kanyero. Enda swek Ramasuna West yuago lal makinde ka kinde mar stima marocho tijegi. Ekwar mogelayo duto mag tudruok gin mago moyaw tudri koda miya pache weche manyien mabendo akelo ni gilak seche gi nyinga Ochieng Emmanuel. Jaloko marwa en Wilson Ochuka bed kode chakruok nyaka giko. Kawachako Senators yudo loch mokwongo e dwaro margi mar medo od bura ma Senate teko bang' ogai mar ODM Raila Amolo Odinga siro lwedo paro mar keto Senate od bura mamalo e pend chik. Mana kaka jodongo ne ogoyo ngero ni sembe e rombo ipimo gi nyawadgi. Senators bende osingo mar chung kod Raila e dwaro mare mar mayo jod bura omenda mar NGCDF kendo tero ne counties. Kaka chamo marwa Chris Owino leronwa. Dwaro mar Senators mar keto od bura mar Senate kaka od bura mamalo oyudo sir maduong' bang' ogai mar ODM Raila Odinga rwako paro mar medo Senate teko e pend chik. E romo mare moyiedhi okinyi makawuono kod Senators, Odinga ogoyo duonde e wach mar bugo Senate kaachiel gi neno ni od bura mamalo kaachiel kod Senate otiyo ne jopiny kaluwore kod chik. Senate need to play its role just as the National Assembly also has its role to play. You know, we have got countries with a similar constitutional structure, and it works very well. So we'd like to see our Senate work just like the Senate of the United States of America is working, and give it proper powers and responsibilities. The same thing. So the National Assembly has also its sphere. Malingling Maramogi TV oyudo eni Senators osingo mar dwoko lwetgi kendo lwaro paro mar chik mar keto omenda mar NGCDF e pend chik. Okang' makamano nyalo bedo lal maduong' ne jo od bura manyocho setimo duto manyalore mar dhi nyime kod keto NGCDF e agulu margi. Both National Assembly and the Senate are from the Parliament, and the Parliament role is to represent, to legislate, and to oversight. The 3 functions are very important. The executive uses the laws that are passed by Parliament to govern the country, and judiciary interprets it. This is how we want it to be. Mabiro juma achiel kende bang' jo od bura tieko chenro mar kawo pach jopiny e kuonde chung' od bura duto 290 kaka yo mar yudo sir mag jopiny. E paro mar chikno, jo od bura ne ochuogo omenda mar konyo Senators e chenro mar ng'iyo ka sirikal tiyo kod omenda mag jopiny kata Senate Oversight Fund kaka yo mar nyong'o chuny Senators. What's important is to have a governance structure that works. Parliament is one of the 3 institutions of governance in our country. The executive, the legislature, the judiciary. Kata kamano, olowo makamano nenore ne ok dhi mako rech moro amora bang' Senators ramo ni ok gidwar omenda makamano. Senators onyonore dwaro margi maduong' en neno ni omenda mar NGCDF oter ne sirikal mag counties. Ogai mar ODM Raila Odinga osebedo gi chung' motegno ni jo od bura nyaka we chung' ni omenda mar NGCDF nikech tich margi maduong' en ng'iyo ka sirikal tiyo gi omenda mag jopiny. Lweny machielo ma Senators utero e dho od jo od bura en dwaro mar miyo Senators
teko mar twak kendo goyo ombulu ewi paro mag chik mag omenda mag sirikal kaka bajet maduong' mar sirikal. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi weche mag tudruok mar piny Kenya gi pinje malibamba. Gikone to piny Tanzania oweyo thuolo jakendo ratich oganda Boniface Mwangi mosebedi kodin ne piny Tanzania kuom ndalo 4. Weche mar Boniface biro e kinde ma jokendo ratich oganda nochano bago ng'anyo masundo mondo miweye. Ng'anyo ma kata kamano ne ogore Luanda bang' ne we thuolo. Lydia Okeyo nigi ler. Meko mar Boniface Mwangi e piny Tanzania osebedo kakelo liete kind piny Kenya gi piny Tanzania. Kagikone to piny Tanzania ogoyo bede piny kendo we thuolo. Okinyi makawuono jokedo na ratich oganda nochano bago ng'anyo apis mbetre mar piny Tanzania e boma ma Nairobi. Obila ne okuorie mbetre mar Tanzania no marakore gi jong'anyo go. Apaya ne nyakoro mgajuang ma Aga Khan wuok e bure Nairobi amane igeno ne dhi bage ng'anyo maratipo gi jogo makeo ratich oganda kata kamano ng'anyo makamae ne ogore Luanda. E kinde mane magidhi mbele wach ne odonjo ni piny Tanzania no sewe thuolo kendo no juang'e e boma mane kind piny Kenya gi Tanzania mahoro horo. Paro ni luoro no mako sirikal ma Tanzania be oduoko Boniface Mwangi to giduoke yo mar heshima, giduoke gikawe gikele Kenya to gibole mana Ukunda. To kendo wang'iso jo Kenya ni waketu luoro kando mondo waket natiro mar oganda no wachuwanie wang East Africa. Ka wayom kendo ka waluor to Africa mangima ma East Africa mangima biro hinyore e lwet jogo manitelo moko deo rito ratiro mar oganda. Boniface yango ni no kadho e sand mager e piny Tanzania kama no umie wengene kendo no tuego pingo ka jokedo natich oganda okwedo kit sand makamano kata mana ketho mana edemi make pok ne Tanzania oyango. I've been tortured very badly. I can barely walk. But I'm very concerned about Agatha because we were tortured together and they did very horrible things to us. So I hope that Agatha is safe. So wherever Agatha is, she should know that you're praying for her and for her safety. And thank you to everyone who spoke, who stood with us. The solidarity wasn't in vain. Yeah. It was bad. And every time they were doing this, they kept making reference to the president, asking him to say, Asante Mama Samia, Asante Mama Samia, as they were torturing him. These people were brutal, and we will not take this lightly. Jatend migao marango weche pinje maoko Musalia Mudavadi oyango ni piny Kenya osebedo kawuoyo gi piny owacho ma Tanzania mar konyo we thuolo. We believe that in good time there'll be communication, including from himself, after he has found an opportunity to talk. Na tuamlaumu Mudavadi, yeye apita akisema, tusikia asema Boni amejificha yuko Mombasa. Maana sasa wamefundishwa urongo na Ruto, kila mmoja sasa amekuwa mrongo sasa. Hata haya hawana, wanasema urongo dhahiri kabisa. Kwa hivyo sisi tunasema lazima haki za watu zituzwe. Hakuna mambo ya huyu ni activist, huyu ni nani. No, we are talking about rights, and rights must be respected. Rights are universal. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Waduoge pacho ka jalup jatend piny Kithure Kindiki okoni piny owacho ok biye mondo mi piny Kenya doge tulo maneno ne tok yiero mar higa mar 2007 Kindiki okoni tulo mar chuogo tulo manyalo kelo pogruok e kind oganda onge kaluwore kod dongo mar demokrasia ma pacho ka. Mana kaka Walter Nyambagalero Kindiki ojiwo oganda mondo mi othegre kod siasa momondo. E kinde limbe mare kar chung od bura masoth Mogirange County ma Kisii ka majalup jatend piny Kithure Kindiki odunyore kod ogai mar DCP Rigathi Gachagua. Kindiki ong'wano Rigathi kendo konene piny Kenya ne oliel kamatiang' e kendo sirikal ok noyie ne Kenya odogie nak diriyo e wi tulo mag yiero kaka 2007. Lakini mambo ya uchochezi, mambo ya kutabiri vita, mambo ya kuchemsha wananchi wachukiane wenyewe kwa wenyewe kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya dini, nchi ya Kenya ilipata matatizo makubwa siku ile kulikuwa na machafuko ya kisiasa, na tumesema never again. Hatutakubali nchi yetu tena ndugu
ainue silaha kupiga ndugu mwingine Mkenya mwenzake ati kwa sababu ya kabila yake. Wewe unaanza kutuambia kwamba 2007 was a Christmas. Wewe akili yako bwana uko sawa? Kindiki oko ne jalup jatend piny machon ni piny Kenya dwaro kwe makende e kendo jok machano tulo thurka katiba biro pimo nege muya kod wipeke. Hata wale wanaunda vyama ni sawa, we have no problem, but please I beg you fellow Kenyans, brothers and sisters, the unity of our country, the security of our people wherever they are is our first and most important duty as a generation. Tupendane, tuwe na umoja, na hata wale wako na maoni tofauti ya kisiasa ni haki yao, lakini tusihujumu umoja na udhabiti wa taifa letu la Kenya. Tunawaambia wakuje hapa South Mugirango wauze sera, wasiuze ukabila. Jatelo no maneni ya nyasi mag dongruok e gwenge mag Etago ojiwo siasa molap dho gin dong ne kombe e mondo demna nyuok nyaka yiero chopi. Tunaomba kwa heshima, itakuwa hatari kwetu, kwa nchi yetu, tukijiweka katika campaign za mapema. Tungojea tu kidogo, siku ya campaign itafika. Kwa sasa tulize boli, tushughulikie, tushindane mashindano ya kutafutia Wakisii barabara na stima na masoko na kazi ya mitandao ya vijana. Wakati wa campaign there is no problem, itafika. Medo ni sirikal gero chiri manyasani mag chumbo koda swekra maromo 26 kaunti ma Kisii kanyakla kod yore mokwamo. Dume ambaye kisimama unasikia soko 21 inajengwa Kisii. Kuna vijana wengine tunatafutia kazi mtandaoni, ndio unaona tunajenga ICT hub kwa kila ward. So we are hata hapa Limuru tunataka kila ward iwe na ICT hub. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Erokamano Walter Nyambaga. Wadhi nyime seche ma ikruok dhi nyime ne nyasi ma madaraka ma higani madibagi e kaunti Homa Bay. Tend migawo mar apaya kod wuoth e pacho ka wacho ni chenro mar yaro alap ndeke ma Kabunde itieko juma manyien kapok nyasi no chopo. Bende chenro mar gero apeyni mopogore opogore boma ma Homa Bay dhi karumo e kinde ma koro piny owacho kaso dongruok madhi nyime kapok Madaraka Day ochopo. Alia Beach miwaler. Chenro mar yaro alap ndeke ma Kabunde sirikal osebedo ka dhigo nyime kaka achiel kuom chenro mag dongruok madhi nyime e ikruok ne nyasi mar Madaraka Day ma higani ma ibiro bagi alap tuke mar Raila Odinga tarik 1 dwe manyien. Kaka yor neno ni chenro mar yaro alap ndeke ma Kabunde odhi makare kaka owinjore, jatend migawo mar apaya kod wuodhe pacho ka Davis Chirchir ne otimo limbe alap ndeke no marango kaka gedo mar dhi nyime kane okoni pek mar tich alap ndeke no ka achiel kod gedo mag apeyni mamoko sirikal time boma ma Homa Bay biro tieki ka ochopo juma manyien na ikruok ne nyasi ma Madaraka Day ma higani. Mvua ilisuia kazi kidogo. We work the remaining days to finish the outstanding work here at the airport, at the pier, the roads in town being done by Kura, the dwelling of the main artery through town, which we will assure you to finish 500 meters properly and the remaining 500 meters baadaye. Jatend migawo no ne osingo ne jodak e kaunti ni sirikal mamalo biro medo chwalo chenro mag dongruok mopogore ahinya to tiko gedo mar apeyni e kor gwenge mar konyo bero ngima jopiny. Working together we can achieve so much, and want to assure you the people of Homa Bay, led by Governor, my sister Gladys Wanga, that we will see a difference like you are already seeing in terms of some level of equity developing Kenya together in the broad-based government. Governor ma Homa Bay Gladys Wanga gi jadu bura mar Ngwe Dr. Lilian Gogo manene kanyakla kod jatend migawo no ne okoni kaka jotelo manitie kaunti ni gimakore kendo gitiyo kanyakla kod sirikal mamalo mar neno ni chenro mag dongruok ka achiel kod tiko gedo mag apeyni mopogore ochopo kare ne jopiny e kaunti ni kane gikoni kaunti ma Homa Bay oikore ne nyasi mar Madaraka Day ma higani. We have seen a lot of improvement on the roads in the town. We have seen the dualling of the main road here has begun.
A lot of the Kura roads in town are opened up, and the work that has been done is impressive. Today we hope to also look at other roads outside of the celebration, because there's also a lot of work that has gone on outside. The road from Sindo, Magunga to Sori. We hope to visit with the minister to see how to improve on the progress. We are seeing improvement in various echelons of infrastructural development, and we want to tell the greater Kenya that we are in broad-based to stay, because we have seen the fruits of broad-based government. Chenro mar yaro lap ndeke makabunde en achiel kuom chenro mag dongruok ma migawo mar apaya time e kaunti ma Homabay kaendi motelo ne nyasi ma Madaraka Day ma higani. Jatend migawo mochung' ne yore mag wuoth e pacho kaendi wacho ni kata mana gedo mag apeni masani kodhi nyime boma ma Homabay ibiro tieki juma manyien e ikruok ne nyasi ma Madaraka Day ma higani. Ali Abich, Ramogi TV, Homabay. Wang'ado tong' wadonje weche matimore kaunti wa Migori. Michael Oyamo mabende ne en jating' dai mar gavana machon ma Migori Okoth Obado pedho neno nyim jang'ad bura e Doma Milimani bang' tude kod nek mar Sharon Otieno. Kaluwore kod Oyamo, ne en e boma ma Nairobi kod Okoth Obado e kinde ma ne onege Sharon, kendo yango ni ne onge machiegni kama nekno ne otimore. Kata kamano, neno mar Okoth Obado to wacho ni ne en kende boma ma Nairobi kinde ma ne onege Sharon Otieno. Cynthia Onyango ni kod ler. E buch nek mar Sharon Otieno manoweyo jo Kenya kod penjo modhuro, achije ma itudo kod bedo kod tudruok e nek makamano medo chiwo nendgi nyim jang'ad bura Cecilia Githua e doho ma Milimani. Michael Oyamo mabende ne en jating' dai mar gavana machon ma Migori Okoth Obado nyiso doho ni simbe mar ong'we yamo ne tiyo kinyi ma tarik 3 dwe mar 9 2018 chieng' mane onegie Sharon e neno ma opogore kod neno manopedhi kod okinde manomako burano e doho. Oyamo bende wacho ni chieng' tarik 23 dwe mar 8 Sharon Otieno nogochone ka penje kama entiere, kendo lero ni ne oduoko Sharon ni entiere e boma ma Nairobi ka gavana Obado bende ne nitiere e boma ma Nairobi e romo mar kuku mar governors. On the 23rd, if I can remember, Sharon called me trying to find out where I was. On that day I told her that I was in Nairobi. Then she also inquired when I would be back from Nairobi. Neno mar Michael Oyamo kata kamano onyiso tuomruok kod pogruok e neno e kinde kod Okoth Obado mano onyiso doho ni ne odhi e boma ma Nairobi kende wuon maonge ng'ata mano okowe. Oyamo bende onyiso doho ni Sharon ne onyiso dwaro mar romo kode wang' gi wang' mondo otwag kode wach makaluwore gi Sharon ne en wach mamiyo mane dwaro twak achiel kachiel ka Oyamo wacho ne oparo ne Sharon ni onge machiegni entiere e boma ma Nairobi. Bang'e Oyamo wacho ni Sharon ne ogochone kendo kanyise ni tudruok e kinde gi janeno ma otisi gi nying marapanda ni XYZ kod mula e boma ma Homabay ok nodhi e yo makare. Wachore ni Sharon ne ochiwo ywak ni ji ariyogo ne ok dew ngimane makare, kendo ne ochiwo kwayo mondo orne pesa moriere aching' mondo oyud kaka onyalo konyore. Yes, she told me that this was resulting from the unresolved phone calls and exchanges that they had. And on that day, Sharon told me that she wanted a way in which she would receive money direct when it comes from governor, either direct from me to her or an M-Pesa direct to her, because the two, she was saying, were not really interested in her welfare. Oyamo bende wacho ni Sharon ne odhi nyime kod gocho ne odiochieng' mangima kadwaro ni Okoth Obado bed kode piny kendo giyudi yo makare mar loso weche mane chandogi. Later on in the day, she kept calling. She informed me that the two also had exchanges. The call went on, and when she called me last, I remember around 9, it was in the night, PM of the 23rd, when she told me that the solution now between the two, it is better if
the governor himself could sit them down, the three of them, and handle this situation. Oyamo bende okwedo neno mar XYZ mawacho ni Oyamo ne onyiso Sharon ni gavana kokalo kuome owuon ne oselungo gi duto mondo gichopire boma ma Nairobi. Oyamo wacho ni neno makamano ok en adier kendo kaluwore kode Sharon ema nonyiso dwaro mar romo kod Obado mondo gimany kaka ginyalo kelo kwe kindgi. E temo chano kaka weche ne obedo e kinde kod Sharon Otieno e kinde mane giromo e magawa mar Gracia, Oyamo lero ni Sharon noyiero rombgi mondo bede magawano nikech ne en otend wat Sharon. Oyango ni kinde manowere kod Sharon ne omiye $50,000 ka $10,000 ne en mar wuoth, to $40,000 ne en mare owuon mar yorene mamoko. Bang'e ne ochulo menda mar math kod chiemo. Nyiso doho ni kane giwere kod Sharon, Sharon noidho nyamburko kod janeno motisi ni XYZ ka en owuon ne odong' ma ok oidho nyamburko no. Burano pod dhi nyime ka igeno ng'eyo matut ewi nek mar nyadendino. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Okenge imedo keti kaunti ma Migori mag nywando kanyakla chendo duto mag landruok mag kute mag ayaki e lwet migawo mar thieth. Bang' omenda manichiwo kod piny owacho ma Amerika siro chendo mopogore opogore mag landruok mag kute mag ayaki ne chungi. Ka jafwambo marwa George Malero ywak pod nitie kagi kacha. Dok piny mar omenda masiro chendogo mag gayo landruok mag kutego mag ayaki e pacho kae mando osebedo kawuok e pinjego mag Amerika osekelo kibaji mathoth ni deko thir kata duoko piny ondamo bende koro piny owacho mar Kenya koro osegoyo e kedo kod landruok mag kutego mag ayaki. Chendo mathoth mag gayo landruok mag kutego mag ayaki ma yandi siro kod omenda mowuok e piny mar Amerika sani koro chung kama thin ma bende koro pod nyime koro dek chung dwe mar 6 mar higani. E okang' man ni chendogo mag landruok mag kutego mag ayaki odhi nyime to ahinya gubego mang'awo piny owacho dhi nyime man chenro ma yande itimo kod ruogo moko mago mag piny owacho onywandi kamoro achiel kendo koro tim kod migawono mar thieth. Twak mokwongo wasebedo gi jogo eko mayudo services kata mayudo thieth e gigo ma waluongo ni dialysis kata dropping in centers. Omiyo kendo kata pachgi bende waneno ka pachgi bende ber kata ntiere moko ma pachgi beyo moko bende ok oyie nikech moko bende pod nigi luoro. It's something that is doable if organizations and communities beneficiaries are involved from the very beginning. It becomes easy because ultimately we know this is the responsibility of the Ministry of Health to provide health services. En chenro ma piny owacho temo timo e kinde ma dweche adek. Penjo maduong' en ni to bende onyalo nyago olewo maber to bende en gino manyalore e kinde machuok ni. Ni integration ber kendo it shows the sustainable way maga health service provision gieki. But again, king'iyo time frame magini otim godo is too short. It is too rushy. It is too rushy ne three parties. One, ne the community themselves kata key population themselves madhikao services gieki kanye osiptende mag sirikal. Number riyo, en too rushy ne the public health service provider mantiere kuchocho. Okiyudo time maduong' mar ng'eyo kata mar bedo gi lony mar handle the key population. Wasebedo gi twak health facility mondo wang'is joge ni wan gi joge kuma vulnerable mabejo mamine gi joma nyiri to gimbe onego bende giyudo services machalo kama. Apisa mchwe chendogo mag landruok mag kutego mag ayaki e kaunti ma Migori Eliza Owino wach ni ok oyot kata kamano gitemo manyalore. Dweche adek to tin to watemo nikech watiyo gi other stakeholders. We collaborate with different line ministries. We are integrating these services. What is it that we can do together? Mondo kik gini jokwa marach. Moko mriruoge makedo kod landruok mag kutego mag ayaki e kind oganda mang'awo ywak ni chenro ni maketo chenrogo duto mag landruok mag kutego mag ayaki e lwet migawono mar thieth gineno ka koro ok dhi makare kendo dek ok onyago lewo makare. Director mar riwruogno mar Faraja Women Initiative riwruogno makelo trogo mago pame kaunti ma Migori wacho ni jogo mang'awo
gamo kutego mag ayaki pod dhi bedo kod pek e yore mag thieth ma bende konyo e lando go kutego mag ayaki kawuok kuom osiptende mag piny owacho. Ji malong' mang'eny ok osebet kadhi. Anyalo kawo kwa mfano community wa manyocha odagi kute mag ayaki kanyo migi transfer out mondo gidhi osiptende ka yudo ka gin gi buok kendo moko osechako bedo defaulters. To mamoko madhi kawo services mamoko, for example Awendo Dice, Sori Dice mosebedo kaka piloting mag dhi health facilities koro gidhi kacha kaka key population, koro gipose as general population. Manyiso ni by the time mokalo get kowuok oko, needs ge mag key population are not met, so dekelo risk maduong' e community. Akweda ni jogo matije magitimo koro keto gi ng'ao mar gamo kutego mag ayaki en mano miwacho ni dek mi thoth kodhi rem chop stendego mag piny owacho mondo gikaw chenro bende koro nyalo konyogi e landruok mag kutego mag ayaki. Stigma nitie both sides. The key population themselves ne gin gi stigma, ok ginyal wuok. Wang'eyo waduto ni these are hidden population. Sani koro gibiro mondo giriwre gi jotuo mamoko nyaka chandgi. To watemo mondo wapuonj our healthcare providers kaka ginyalo bedo friendly to the key population. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wang'ado dam waduoge county Masea, anyuola ma Uyoma mayudore kar chung'od bura mar Rieda osingo chwalo chenro mag ndikruok ne okumba mar thieth mano manyien mar SHA e gwengego. Kane giloso gi jofwambo kar bidho pamba ma Madiany mayudore West Uyoma location kotelne gi jagoro margi Dickson Okao, ne gipoyo jatend piny Kenya William Ruto kuom gwelo Ouma Oluga kaka jagoro mongirore e migawo mar weche thieth ka giwacho ni en gi lony moromo e tijno. Giyango ni gichano iko nyasi maduong' mar rwako Oluga pacho kendo ne gikwayo jotelono mondo ne ni tiegruok mar weche thieth mar Rieda KMTC magedo mare osedigni kuom higni ochako tich ayanga. Wabro konye wan at our own kama wantiere ni konye tim mondo ne registration otim e dhot ka dhot kaka osechakre already momiyo nyalo no kawan gi nyamrerwa ka mondo gino bed motegno mondo jo Uyoma nikech wang'eyo ni sama ji obedo registered mang'eny te kaka bende services go biro bende e health centers ma wan godo machiegni kodwa. To koro akwayo mana niya umedwa gik moko mag tich nyamreche wagi uting' gie malo. Amora ahinya mondo uting' nyamreche malo nikech mine gi ema nyuol to tinde giloro nyuol nikech wach mar dhi osiptal onge. Dang gidhi nang'o? Onge. Ndara rach. Dhako nyuol e wang'ayo. Most of our dispensaries wagombo kwayo ni ka Nyasaye nyalo yie to gol gi level magintie mag dispensaries go gibed elevated to health centers. Ber kusorach? Mondo gisabwa for 24 hours. Omiyo wakwayo gi sani ni ka Nyasaye oyie to wane the delivery kik gibed promises to gibed mana delivery. Mondo mondwa gi kadhi nyuol to mondu osethagre ni ka nyuol midhi yang' ng'ato to nyaka dhi yang'e mana siaya. Makosa kubwa. Rakawana nyakwaro mkajanga winjo Kiswahili maduong' mar makosa kubwa kanye mokao godo yuwa mokuongara kamano kikiri wabor kawa duogo poli wantire kod lipo ade mpogre kamutingo gin kanya. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. En jathum manikod sigana malit to mit. Kayo dwa nega koraena, mema bire o mabe. Koro kangi motama kabisa tadisa ida bedo chokora. To Princess Julie gi Julia Sukunu machore nego thum maramae. To giwere wera.
Kawuono donje climax kachung. Tamiel. Taneno ka ji te ng'iya. Wachopo e gwenge madiedo, kaunti ma Homa Bay, kendo watwak kod jangolo Atomi Sifa. Yunjuri mano chaya sane badi. Machieng moro yana wang' ma to nyaka wuoche dhoge molit. Tich Abichni e chenro mar ng'ejo thumbewa. Kochakore sa 2 okinyi e Ramogi TV, to wanwe ngeso sa 5 okinyi gi Solomon na Tito Kafaya. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo, mana Ramogi TV. Kaunti ma Migori, jojua kalibu ma Migori imedore sub-county Masuna West yagula almar stima makinde ka kinde magiwacho ni osethiro handgi ka gidwaro mondo piny owacho resgi mapiyo. Joju ma miwaler. Maok tini ji 70 yudo nweng'o margi ka wuok kar Juakali e boma ma Migori. Thoth gi gin rawero bede ka opogi ko yudo nweng'o pod otiegruok e loso mwandu mopogore opogore e kar Juakali ni. Kweth maduong' ma Juakali gi nyalo mana yudo nweng'o margi makinde ka kinde ka gintie kod sitima nikech giwang'o chumbe e kinde ka kinde. Kata kamano, e kinde ma dwe achiel mokalo, Juakali wacho ni gisebedo kod pek mokalo timo tijgi nikech nok mar sitima makinde ka kinde. Anwa mwani wamiyogi kata ndalo 2 kata 3 wabro ting'o crashers gi te gi plates mapoko wang' te wabro tero nyaka ka Kenya Power gi lori mondo wadwa mwage e site gi kanyo mondo koro wawengi kuro gimiwa stima gi dhod gi kanyero. Transformer manoketi to ne otin. Kaka ji medo bedo, kaka ji medo upgrade engineers mamoko gi some other welders. Osebedo ni koro sani waingo transformer mo wantiere godo ma current mo tiyo godo, which is 100 kVA. Wadwaro more than that, wadwaro 200 kVA or 300 kVA. Ka otelnegi ko jakom margi Walter Mwabe, to Juakali giwacho ni lal matio makinde ka kinde osethiro oandgi kendo thothgi ok nyal kata yudo gago. This is a cancer that we have as the Juakali people regarding the power shortage mosebedo go almost 1 month now. Bet yogi stima nekech an gi soda mauso, an gi pi modho mauso, an gi juice mauso, an gi chiemo matiyo gi stima. Kwayo jo Kenya Power ni mondo gikonywa nikech waduto te wategemea stima. Giwach ni kata kastembe gi mathoth mawuok e counties mopogore opogore ok nyal yudo mwandu gi e wang' sa nikech stima ma osebedo kalal ma bende thiro oandgi e kar Juakali ni. Koro sani jowa chandore, customers wa ni kodwa gi shida nikech ka wadeko to gimbe programs kideko.
sani koro en dwe mar 5 ji ne duoko nyithindo e skul, jomoko dok e college. Loans be wachulo, to ok gin loans matindo tindo. Kawuono kaka tich ochung'ni, kaka achiel kuomwa nowacho, we have lost about 300,000 shillings. Jojua kali wane gisebedo kod romo makinde ka kinde kod apisas mawuok e kambi ma keyo stima mondo ng'i kaka inyalo tiek midhiero ne. Kata kamano, nyaka sani onge lokruok maduong' ma giseyudo. Wi juma ka juma gilalo stima lalwa ka nyadidek nyading'wen. To wasebedo kwa ywak ne jo Kenya Power, mwaluongi mwabede meeting kaka joma wangwana. O ginyal biro mondo gikonywa. To wasetemo bedo wangwana, waseluongo jo Power gi. Wasedhi e ofis gi, anapana sedhi e ofis gi molode par. Waseluongo gi magi biro ka gisebedo kodwa gi meeting apane dichiel kata diriyo. To problem waneno ka ok room. Kwayo nikech ne gimiyowa quotation mar 650,000 mondo walos godo 3 phases. 650,000 ni onge kaka wanyalo lose ka ok wati. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jagoro migore migao maleba Shadrack Mwadimi okoni piny owacho koro chano rucho oko kembe moseyangi ni nyao mibadhi e chendo matiro jogo ma manyo thuolo mag tije pinje maoko. Kane loso Mombasa okoni gisedo ng'ur kuom oganda jo Kenya mathoth ema kuom kembe matiro ji e pinje maoko kasingo ne gitije jwang'o gi ka gisechopo pinje go to chutho Saudi Arabia. Bende chiwo siem ne jogo ma manyo tije e pinje maoko mondo tang' ne jogo mibadhi masani wuok oko mar choko pesa kuomgi. Kae diere mantiere ni to nionge thuolo mag tije makamago maginyalo chiwo. Ni lazima sisi kama serikali tuweze kusafisha sekta hii kwa sababu kazi hazimo na kazi zinapatikana huko ugaibuni. Kwa hivyo kile ambacho tunafanya kwa wakati huu tutazidi kuzifutilia mbali from our register. We'll keep on deregistering them. But tunaambia vijana pia, kabla hujatoa pesa zako kwa agency yoyote, uende kwa National Employment Authority website. Zile agency zote ambazo ziko na dosari, ziko na wino mwekundu, kana kwamba tunawaambia Wakenya hii ni hatari, usiende karibu hapo. Hata ukiona ameweka advert ya kiasi gani kwa social media, kwa print media na kadhalika. But the ones that are in black ink, wino mweusi, tunasema hizo ziko sawa. Lakini serikali inajikakamua kwa sababu tunajua tusipowatafutia vijana wetu kazi, basi kama serikali pia hatujafanya lile jambo ambalo tulikuwa elected kulitenda. So we know that, and therefore we are out aggressively to ensure we streamline this industry. We are going to regulate it the best way possible, and anybody whose money has been swindled by these agencies, we must ensure that he is refunded. Nekoro mogin kinde mar mondo mi wayude sigana kaka pile chieng' tich ang'wen mana kaka juma ka juma wakelo ni chendo mar gin kanye kawuono wamenyo ni Benta Akelo mung'ere kaka Jalam. Jalam yangore koda katao kweth mag jothumbe mag moro jotelo kaka jatend piny machon Jomo Kenyatta, Daniel Arap Moi, Mwai Kibaki kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga. Jalam bende ong'ere kod tije mar reso mine ma dwa konyore to ni kod pek. Walter Nyambagande olimo Likoni Mombasa kendo bidho mbaka kod Benta Akelo chikaneiti. Auka mayom kwa dhowa kawa chomo dhowa dhinam chumbi Mombasa e gwenge mag Likoni. Ka wanie limbe mar mbilo mbaka kod Benta Akelo. Kati dagi kati ye tumisi tuate kati daga diera kati ye ya wanya Mombasa tuatero. Ung'ere gi nying mar Jalam kaluwore kod olethe mag ngima yo dhowa dhinam chumbi ahinya to sama omoro ji kod nduma mag jotelo. Oromo telo telo ne yagira burte ndiro ma etimuke gune ya mulu tendiro ma oromo telo telo ne yagira burte ndiro ma. Nonyuole kure to en nyar kure to sombe
chalo nade. Nyinga Benta Akelo Api Anya Jonathan Okoth Jakadem Kakoth odak sikul Orlando. Kana wuon tagedo masara. Ni chako somo kanye? Atomo form nono. Primary school. Idhi Orlando koso ni dhi? Abe katemo. Mane mo katana tomo na din mar Nyasaye to rieko mar wich. Nyasaye omiya molo kata ngamo somo. Ikeketa kun maseda onje gi jogo kata ngato kinya donjo. To nyinge mar Jalam nobiro nade. Jalam kaka nobiro ndalo ne wan jogo ne pur pakore mane pod wigi ringo. Koro kwa toko wi pinje. Koro kano chopo kanyo, ayudo kane nitie yawuot luo mane nigi pesa mabe ne juolo wiya. Inyalo miya kata siling 5. Ta dwa jari go kanyo to koro kase jari kanyo to koro kona Jalama maskini aje uri. Angama miele gi chiegi manyaka rango dhoge to Angelina ngane no tiwacho gango. Amukendo dhako moko somo moilo dhiange dhiang. Ka dhiang otero thuri chako dugo thuri gi nyako. Kalore kod chiam mage kod timbe mag ngilo mag thumbe. Amugi mitang. Amugi mi wana ruwa boy. Toka boy. Jalam nochako kanyakla mag jothumbe mage. Kani wachako bedo jower, kung wachako Mombasa mangima juluo mondo luo. Kani wan Mombasa mangima tan mana wer wako Doris. Ginyako mo ni Janet. Koro kani wasachako gini samane wadhi ka register ni wadhi ni Kisumu. Kwa chopo ka register okwero ni mana wuka bila. Walor piny. Andalo go podar mnawa wana tata jawer. Kwa selor piny ta kole yawa gima koro watim. Koro gini wachake nango ojama peke women group mano wachako kamano. Koro kwa dhi kamano koro ne wan gi nentiere nyithi luo ka bende josakwa to ne gin goroto to ne gigoroto ngana longa ne go poro alonga gudu kombe koro longa ne go poro koro jo gine kawo gi jo water emane kawo gi at koro chiemo wadhi airport koro kwa dhi airport mbunge wa motero wa midao mani mbunge wa mokwongo ka kwa dhi airport kuro ni wawer kabisa kuro joko neno ka wen bani mit kae to jo culture obiro penjo wa kuma wadakie tanyiso gi anadak Likoni kuro giluongo kwa sa dhi kucha kuro sani watiyo gi jokanye watiyo gi jo culture kuro samane wadonjo ka jo culture ni kuro wachako timango wachako kawo bat joroto gi negi chako wende magi eto kendo welo mane chopo thurka kokale la par ndeke negi kawo ting' mar morogi. Wadhi wamo joroto moro dala wakelo ka Jojo Piyo. Kuro Jojo Piyo ni en mwabed kode ka wagoroto ka wadhi festival mwayombo kawo namba 1 wadhi Nairobi ICC mbunge machielo makoro nochako dong' mafumu ngane ponitie Sakombo kore mogolo nwa gari ka miyo wa pesa no punya kona ni nyaka dem kuseloyo kuyombo tibi kwani wayombo do nyisi jaduong' wayombo to koni unji adi wan ji 27 mine gi joma chuo to koro dio timo nade watwango lewni uniform kwa setwango lewni omiyo wa pesa motero wa Nairobi gi duogo to wadhi so to barua moro bo sekelo kadi moro bo kelo no wadhi e piem e beach Mtwapa kuro wadhi airport gidonjo gokinyi saa 12. Nyar Kadem Kakoth, nyar Orlando, nyar Gokotho Ile, nyar Giachora chamo nyadhi kaka negi chopo KCC e piem mane giyombe radar. Emoira isidong ya ne buki mangongo to go kumba buki nyodiang kapinyo wacho buki nyodiang ya tuka ndio kole ko so mchike to chunye ni emia kapinyo wacho buki nyodiang mano moy sano piny lich piny lich ma moy budo dongo miete moy ne ben ko omiete lwete bo so fuko okibuk nono okibaki tiwero to so lwete fuko to kogol to buonje to kogol kibaki Kibaki timbaki Kibaki ngekane mate Kibaki Bwana inji nyote salimie raisi Bwana mai bwana inji nyote salimie raisi Bwana mai ni wageni wale salimie raisi Bwana mai ni wageni wake Bwana moi ni wageni wake to sechegi papo okoni otiego jothumbe bura moting'o sogo winyo janyarongi Asam Jakosoko e kind mamoko.
Jothumbe mawuok e lweta chakore jojo piyo no en tien gi jokenge kenge. Koro kaya go piyo ni emokelo nwa sogo masam jakosoko. Koro ka gibiro ka asam ni nego orutu to sogo nego sanduk. To gibiro giyudo ka wadwa dhi kanye wadwa dhi eso. To wadhi eso to barua moro bosekelo kadi moro bokelo no wadhi e piem e beach. Jalam kodi no moro jotelo madongo mag Kenya kochakore kod Jomo Kenyatta, Daniel Toroitich arap Moi, Mwai Kibaki, Ogai mar ODM Raila Odinga e kinde jotelo mamoko. Kama werie ai ya to kata nyora manyora ilubiro kane anya wera Raila gibedo mabuogo ji okegone wacho mono ji akucha ngato ka ngata 6,000 Raila Etingana molo gudi mino buru la ting lor mana mo tabora era baba to lor mana mo ahora era chukegone ya lor mana mo ahora era ting gudi nyar ke ngongana mo lor mana mo ahora era yo neto ido igare na mo lor mana mo ahora era mi simbo ko ido igare na mo lor mana mo ahora era ni kwacho nyole ya oro kegone ya lor mana mo ahora era ni jakapi yo lor mana mo ahora era jakanyibi nya lor mana mo ahora era okoni samane omakower maro gai mar ODM Raila Odinga okeogonea tongoro mora odhok dhero sikwadhi to piny ne lich e kendo mon dunyore adunya to sano seling lor kuome e kendo jotelo nege gi sendi tikle. Seche gi Raila no se wuok e kom amolo no pe atini ngama no kwongo telo ne gibiye bira chunge die gi kama wanga koro baro ji jomoko chung kone jomoko chung ana chunge die tere koro biro simbarati mokwongo alufu kaka ing'e timbe joluo ing'eni mamiyo ng'ato donje mamiyo bedo mamor kech kukuwere to oneno kaka iwero nyinge kuri oneno kaka iwero nyinge bas koro oneno nang'o kare jogi gin joma ni koda samidwa bet gi ng'ato kata koro nokidware lakini tilombe kopogore gi wer jalam en nyamrerwa mar mine mine ka to nitie samoro nitie tuo moro ni dariu dongo chamo ga mine to kaka tinde yath mano biro ni mine chamo yath mar ginene family ne gole mang'eny koro ko biro to pimona kaya sani nyaka ne piru pok abed piny ng'ato segocho na kanya ome akele ot me yath odhi moro segocho ome tere ot koro yath cha kisemiye kuro liune gang'o kili mar family cha. Josiasa bende lime mar somo rieko kuome kaka inyalo seto ombulu. Ng'eny kata ng'ato dwa chung nyaka dem sasa wewe taunga mimi kona koni mimi naunga we mkono we taingia kuna shida na biro gi ok ni yani yin bi mimi tero gi kama Nyasaye yini digo te digo kaka ineno nyako ma mishini wago mabor kode mabor makiti kata sama ni Raila no UNESCO ngine Raila kongo nong neto eno ko taka ni to chako bunge no go kura kwale kuru sama ni Raila biro ka to abi kwale man makijana maono jowi makijana maono no dinga olero no tije magagwata to kod gik mamoko ma otiyo godo dala ka magito monyo watugo go mag culture koro maulango ka itire godo tich ne maduong' e dala en ang'o dala kuma wantie cha tich ne nyuka nikech kata ka oro biro chon mama wane ni kagwata mara ng'ongo mamagito kagwetni yalo ne or nyuka makimako to witi matetne koro ma dala kucho en madho nyuka tich agwata maduong' gimodho pi gibitomo pi eiyo oserani endi adit ma tonga rego mikeyo godo ka ji dhi keyo ikete bel ma iluongo na tonga rego kata ka ji dhi ng'weto to ji dhi ng'weto ga tonga rego ka dita onge ma iluongo na tonga rego to magi gin meka magang'o mag utamaduni ma sama dwaro gi utamaduni to watungo godo mano to puga migo sami miel ko to nitie kata ko semane madongo koro ma puga malago kama kusikete gimoka igi to koro ka wer to koro mane ma wer godo
Kasto aneno kendo in gorengo. Ma mi kwadho go makoro sama iwer makata ka koro awera weti wuod minwa awiti bolo wi ma wuoyo olo bolo ke kanyango bona ja kanya dhiang' tawite loso olo jatelo wi ma loso go olo bolo ke kawino bona ja kindu be tawite loso olo jatelo kuna nyako nyango nyalwa data ng'iewo ni ban olo jatelo mana witi bolo mano wuod minwa nuke kaneya Ochito nungone ranyisi mar ni pod en kod teko kendo choke ni otegno. Kachiew da donjo mne tijena matindo mag ot matimo tijena mag ot bende ok abed piny ni yuda ni nyaka ne piny ruta bed mana piny awuotho gi tienda nyaka kona mtongwe awuotho gi tienda manyalo chopo nyaka Osekadabu chon to nawuotho nyaka Changamu gi tienda kendo aduogo koro gima mineno kapod dende oridore kama gik mang'eny ma ji chamo gi to ok acham achamo chiemo kawaida achamo alot salimie raisi moi wananchi salimie raisi jambo moini wageni wake salimie raisi mano wadonje pap to kata kwa donje pap garambe Harambe tufuate nyayo, harambe tuimbe pamoja, harambe tufuate nyayo. Etinguke gune ya mulu tendiro ma, oromo telo ne ya girabu tendiro ma, oromo telo. Tendiro ma. Gura no teng hanya kwa waya. Ndo kaji duo. Oriti masani. Ya kwa waya. Mano ko ibudo godong war gi Joseph Pepekale, mon mabeyo. Engaro mogia woro gima kauno tamo volta nyambaga tuon ka jivitimo en ngotenga volta erokamano no kano ting rungu machiegni kodi apa wani no dilwar kuomi kata kamano erokamano komiwa sigana mamit mar Benta Akelo ma osewerne jotelo kanyo mopogore kama oting'o jatend piny Kenya mokwongo Jomo Kenyatta, Daniel Arap Moi, Mwai Kibaki, Ogayo maduong' bura mar ODM Raila Amolo Odinga. En sigana mamit kendo amor ni pod onyalo paro wende mano wero to wero gi dho swayo Kiswahili. Kik idhi mabor ka waduogo wantiere kod weche mag tuke. One of the biggest challenges I find entrepreneurs is they don't know how to delegate. They feel they're the only ones who can do things. Other people can do it. You use your mind to build your vision and to do your strategic thinking and maybe to do the connections. But the team can do it. Imagine they can. There's been a study done that women tend to fear taking loans. A loan, if it is taken for the right thing, is okay. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1